medo kete e Ramogi TV. Wach ma bende bro mulo thoth ji oganda en ni jokombe mag duond bura mar ODM koro wacho ni gidhi nyime gi ikruok ne yiero mar duond bura no magichano higa manyien. Jotelo gino nyiso chia margi ni yiero mag ODM ibiro bago yor kwe kendo mauyanga. Magino yangore seche mane gibedo kod romo e magawa moro e bura Nairobi. Romo bende ne oyuore gi jodito mamoko mag ODM. We shall not allow any member to undermine the party and its leadership for own selfish gains and unnecessary political expedients. We are going back to counties to sensitize our members on the forthcoming party grassroots elections. We shall endeavor to ensure that exercise will be peaceful and that it will be held in a conducive environment. Ka wuok ODM wadhi